Oyawre nyakoromogi en okinyi maber maruoth yawonwa piny kendo miwa thuolo mar mondo warome nonro mar Oboke kawuono chieng' tich ariyo tarik 17 dwe mar 8 e higa mar 2021. En geno mara ni ichiew e yo makare kamoro amora ma intie. Arwakin machiegni nyinga Chris Owino. Kaka pile an kod oboke adek: The Standard, Daily Nation kod The Star. Oboke mokwongo wayawe kod The Standard. Thor mar wacho nyim oboke mar The Standard en decisive moment for Oka in crucial talks. Decisive moment for Oka in crucial talks. Coalition building. The question of how and when to pick one Kenya's 2022 flag bearer set to feature a technical team of Wiper, KANU, ANC and Ford Kenya presents a proposed roadmap that includes manifesto, colors and symbols. En kinde mongirore kendo kinde maber mokalo mar mondo jotelo mag riwruok mar One Kenya Alliance otim twak ewi weche madito motenore kod duono brokta riwruok mar One Kenya Alliance mabiro kinde ma jotelo mag One Kenya Alliance mano Musalia Mudavadi mar NC, Kalonzo Musyoka mar Wiper, Moses Wetangula mar Ford Kenya kaachiel kod Gideon Moi mar KANU ne ochako romo mar ndalo ariyo e gwenge makadho wadhnam chumbi e boma Naivasha kama gidhi twak weche mathoth moting'o gwelo achiel kuomgi gidhi twak chenro mar formula mane ma gidhi tiyogo e gwelo achiel kuomgi mondo bi oting' bendera mar One Kenya Alliance e yiero maduong' mar kom ker mabiro, kaachiel kod twak e manifesto mar One Kenya Alliance, colors mag rangi mar One Kenya Alliance kaachiel kod symbols mano ranyisi ma One Kenya Alliance dhi tiyogo e yiero maduong' mabiro. Magi duto timore e boma Naivasha e magawa ma Great Rift Valley Lodge kama jotelo gino chako romo yango dochieng' manyoro kama gidhi twak e weche mathoth motenore kod riwruok mar One Kenya Alliance moting'o formula magidhi tiyogo e gwelo achiel kuomgi mondo bi oting' bendera mar One Kenya Alliance e yiero maduong' mar kom ker mabiro. Jotelo gi bende dhi twak ewi manifesto mar One Kenya Alliance. Manifesto en gigo ma riwruok mar One Kenya Alliance dhi singo ne oganda mapacho kae poni oyieri ka duond od bura kata riwruok madhi bedo e piny owacho, kaachiel kod colors rangi ma One Kenya Alliance dhi tiyogo kaachiel kod symbol ranyisi mane. Ing'en duond bura ka duond bura nyaka bed kod ranyisi mare. Wang'en ODM ranyisi mare en orange kata machungwa. Wang'eyo ni KANU ranyisi mare en gweno. Koro One Kenya Alliance bende pod twak ewi symbol kata ranyisi magidhi tiyogo e yiero maduong' mabiro. Magi timore e romo madhi nyime e gwenge mag Naivasha e Great Rift Valley Lodge. Ketimana Lolwe TV nikech sasa mowuok to wadhi dimonigo wabende waikore kod tim marwa ma 2022 election. Samba mowuok to wadhi chwalonigo maonge leo kata matin. Itoboke mar dek en Kuresoi woman fakes pregnancy, buys a baby to cover her tracks. Miyo moro e gwenge mag Kuresoi county ma Kericho iwacho ne owuondre ni en kod no yach kendo onyiewo nyaka nyathi. Praka no onyiewo nyathi mar mondo wuon ode kendo tim ang'o nikech wuon ode ne oyach kendo onyiewo nyaka nyathi ma ok mare. Itoboke mar ang'wen nyaka itoboke mar 5 loso ewi jonjore manodhi Akasha mosebedo ka itudo kod weche mag njore mopogore opogore pacho kae kaachiel kod pinje mamoko kaka Afghanistan. Itoboke mar 6 defining moment as Oka leaders retreat to craft election roadmap. Technical team to release proposed Oka manifesto, colors, logo as they plan to co-opt other political parties ahead of the elections. Principals will today hold a joint parliamentary meeting of leaders
from Oka affiliate parties. Jotelo kaachiel kod jood bura mag riwruok mar One Kenya Alliance makelo kanyakla ANC, Wiper Ford Kenya kod KANU dhi nyime kod timo twak kod lalruok e gwenge mag Naivasha e magawa mag Great Rift Valley Lodge kama gidhi twak e weche mag manifesto, weche mag colors margi, symbol margi kaachiel kod formula magidhi tiyogo e gwelo achiel kuom gi mondo odhi oting' bendera mar One Kenya Alliance e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 7, 6 officers linked to Embu killings to face murder charges as DPP orders their arrest. Obila auchiel meitudo kod nek mag rowere kata owete ariyo gwenge mag Kianjo Kome County ma Embu idhi donjone e nyim doho kod nek mabire kinde ma IPOM noduol mochune ng'iyo ko obila teo tijegi e pacho kae ne ogolo chik mondo omak obilago ochungi e tich kendo tergi e nyim doho odonjnegi kod ketho mar nek. En geno marwa ni the Embu brothers they yudo haki margi. Ito oboke mar 8, leaders of 7 Mount Kenya parties to meet today for 2022 unity talks. The leaders meeting today in Thika include 3 who led inaugural talks last week. On the agenda is unity of the region and political directions ahead of the next year's poll. Duon buche aberio madito mauke gwenge mag Mount Kenya region dhitimo twak odiochieng' ma kawuono e boma ma Thika. Duon buche aberio mag jotelo mauke gwenge mag Mount Kenya region odiochieng' ma kawuono biro romo boma ma Thika kama gidhi twak e wi chenro mar riwo kanyakla jotelo duto mag Mount Kenya region motelo ne yiero maduong' mabiro. Romo ma kamano oluongi kod jatend migawo machon mar pur Mwangi Kiunjuri, mano jatend duond bura mar The Service Party TSP, nyadeni Martha Karua kaachiel kod Moses Kure. Jotelo gi dhi romo kod jotelo mawuok Mount Kenya region kama gidhi twak e chenro mar kelo kanyakla Mount Kenya region motelo ne yiero maduong' mabiro. Nyakwara mogi wachomo yiero maduong'. Odong' mana thuolo machuok ne dweche karibu 11 to wadhi e yiero. Koro ineno ka jotelo mok kuonde mopogore opogore romo kawuono Mount Kenya, kiny biro yudo jotelo mok Nyanza bende romo. Koro en mana hikruok ne yiero maduong' mabiro. To oboke mar 9 loso e wi ywaruok e riwruok mar Okinde mano Law Society of Kenya mising'eyo ka ker mare Nelson Havi osebedo ka igoyo mokalo. Ito oboke mar 12 loso e wi Senator Mithika Linturi ma ne ochwal e nyim doho kata ne odhi e nyim doho mondo obila kik make e wi keth mitudego ne otemo bambo miyo moro e magawa. Gima tama nyakwara mogini miyo ni wacho ni ne oninde magawa moro to magawa ne odhi kod wuon pargi e magawa ne gidhi yweyo. Bang'e to wuon pargi owuok odhi budho kod osiepene mamoko. Kochopo gimoro gotieno to oinyo ka dhoot oyaw. Ka dhoot oyaw to ng'at modonjo ne en Mithika Linturi. To bang' ka Mithika Linturi odonjo to dhi mani ng'ango kama ne miyo ne entie to chako mulo miyo ni. Koro miyo ni gimotamo jofwamb weche en ni owacho ne nong'eyo ni Mithika Linturi en chwore. Koro ne mula to yie hera remo. Koro Mithika Linturi mula koro mos 9 motieno to winjo ka ng'ato duong'o dhoot. Kodhi yawo to ida koro chwore kendo ema duong'o dhoot. To ng'at ma en goyo otanda ka ok en chwore ne en Mithika Linturi. Wakia ni ituo kod pach jopiny ere ka ng'ato nyalo donjo bumuli tikia ne en chwore. Ta juo dong' ing'e lwete. Nyakwara mogi piny orumo to dhano be nomer. Aneno ka director mar Awuod Nyakajo kudwaro mondo adonj akia ni ok odwa Mithika Linturi. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Ng'ato dimuli to ne kia nyaka lwet chwori yawa. Aya, nito oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach eni 2022 Raila factor splits Oka chiefs. 2022 Raila factor splits Oka chiefs. While leaders of the nascent alliance agree on many issues, accommodating ODM boss Raila Odinga in the Atlanta next year's poll remains elephant in the room, and if they must support the former premier, then he ought to meet his end of the bargain. While leaders of the nascent alliance agree on many issues,
Accommodating ODM boss Raila Odinga in their lineup for the next year's poll remains the elephant in the room. And if they must support the former premier, then he also ought to meet his end of the bargain. Pogrok maratipo mienjo e riwruok manyien mar One Kenya Alliance. Pogrok mar keto gai mar ODM Raila Odinga mondo ti kodgi kanyakla motelo ne yiero maduong' mabiro. Iwacho ni paro mar tiyo kanyakla kod gai mar ODM Raila Odinga e riwruok mar One Kenya Alliance osekelo pogrok e riwruok makamano, ka iwacho ni jotelo motenore kod Musalia Mudavadi kod Kalonzo Musyoka oramo ni Kalonzo kata Mudavadi nyaka ema dhi ting' bendera mar One Kenya Alliance e yiero maduong' mabiro, kendo ok gimor kod paro moro amora mar tiyo kod ogai mar ODM Raila Odinga, nikech ging'en ka Raila obiro e One Kenya Alliance to Raila ema dhi chung' kaka jachung' mar One Kenya Alliance e laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Koro ma osekelo pogruok mapek e kind jotelo mag One Kenya Alliance, to moloyo Musalia Mudavadi